Machiegni kendo nyakwar mga jwang chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Jolony kedo kod lokruok mar kor lwasi dwaro mondo mi piny owacho mar Kenya kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho oket maine nywando mine okenge duto mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. Gidwaro mondo mi puonjo chiw ne mine ne dhok ma giwinjo, dhok ma giwinjo kendo puonjgi kaka onego bed ni iterogi kata kuonde ma gidakie. Esech ma piny owacho rogo mok mago mag piny owacho keto kenge mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Jolony wacho ni maino onego keti e nywando mine kedo kod lokruok mar kor lwasi nikech gintie kod tich maduong'. The vulnerabilities are with women and children more than any other gender. When you look at the ability to resist the shock from a socio-economic perspective, then women are more vulnerable. Lipot mogol riwruogno mar CJR, riwruogno mar piny mangima makelo kamoro achiel, riwruoge matim nonro kawo tende kod wechego mag pur yango ni poni koro mine ok otiegi yore mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. To koro piny mangima dhi lalo omenda malol $10 trilion e higa ka higa. Nicole Dihan riwruogno mar CJR wach ni mine mapuro bende yudo lal mathoth nikech lokruok mar kor lwasi. If we do not invest in training and helping women, we actually lose $10 trillion a year. We need to make sure that we invest in basic skills. Climate change is now significantly intensifying the gender gap, right? So what you see is for every 1 degree increase in temperature, women farmers lose 25% more. Chike mathoth oseketi mar neno ni mine onywandi e chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kata kamano, jolony wacho ni bedo ni koro pok oketgi e tim makare emomiyo mine mathoth pok obedo okang' manyime mar kedo kod midhiero ni. Gima ok wang'eyo en ni joma mine nitiere seche moko ma kiketo bura to ok inyal yudogi. Kaka kiketo bura ni ji dhi e bura chieng' chiro, to moro en galot ne moro monego bed nodhi uso. Koro kar dhi e barasa chieng' chiro, mama ni obiro neno ni adhi aus alot na cha. Ngire Roso Dhiambo, men achiel kuom jolony manoloso chike manywando mine e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi ne riwruogno mar United Nation, wacho ni chike manywando mine ma bende oselosi pok oketi e tim e yore mowinjore. King'iyo climate adaptation and mitigation measures manokel from the year 2010 natiyo gi jo UN mondo e projects moko mondo mi wakama up ga policy ma warwake gender mondo warwak joma mine iye. To up to now gini pok otimore maber ahinya. Ngiro Dhiambo bende apisa maduong' e migawo mochiwo wechego mag kit chwech e kaunti ma Migori wach ni bedo ni weche ma otenore kod lokruok mar kor lwasi ok oketie dhok ma mine nyalo winjo maber osemiyo thoth mine koro pod odong' chien e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kata wan policies mwaloso challenge ma wan go maduong' ni to ere kaka wanyalo ketogi e yo ma kinyiso ng'ama miyo kata ng'ama nyako to nyalo winje kendo loke practically mondo gigi obed mayot. Challenge machielo be mantie ni samoro gik mang'eny gi iterogi e barasa, samoro bende iterogi e seche moko ma mine odi joma chwo ema dhiga e kuondegi ema yudo puonjgi. To kaka ing'eyo culture marwa joma chwo koduogo ok giyot negi mondo gipim ne joma mine gima ne giyudo. Jolony wacho ni ber ka ichopo ir mine e kuonde ma gidakie kendo imiyogi lipot mowinjore ka otende kod lokruok mar kor lwasi mondo gibedi e okang' manyime. Migori County Gender Department wambe wabiro dwaro ni wawuothi e mier ka wapuonjogi nikech gima yot ne ng'ama miyo en lime dala ok luonge e bura. Omiyo samilime no to kendo unyalo go kode mbaka mang'eny e dhok mayot. Laktar Martin Muchang tiegruogno mar Amref wacho ni mine nyaka nywandi makare mondo koro kony kata geng'o thoge ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi kaka lipot yango ni dhi medore e piny mangima ka orumo higa mar 2030. From a health perspective, we expect that by the year 2030, around 250,000 people will be dying as a result of climate change. And this is secondary to malnutrition, infectious diseases. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lakteche kathieth